Dhiduogo kod weche mamoko manyien. Koro thuolo chopo waduogo kendo wadwa ni wadhi nyime. Jo-Kenya dwaro piny owacho omed nengo mauta dichiel ma ok siko ngese dwe ka dwe makelo gwenyruok e tije mag jopiny. E twak kod jo-Kenya e sekta mopogore opogore, giywagore ne medruok nengo mar mauta mane otim odiechieng' manyoro ka giwacho ni medo mana hinyo ngima jopiny. Joriembo okwedo metono ka giwacho ni kastembegi koro weyogi kendo miyogi chwanyruok ka gisiko gimedo nengo wuoth kinde ka kinde kaluwore kod idho mar nengo mauta. Kwayo sirkal masani ni ka giyie to giketnwa bei achiel ma ka wawuoyo gi jowuoth madhi kuonde mopogore opogore to ok ne ni wamayogi nikech kaluwore gi ngima moseidho mar fuel kimedo ne pesa to oneno ni nitie stage in asla imaye ok wamaye fuel odok kata ka en 500 obed 500 no to ji ong'igo te dichiel to wakadh higni mantie koro ngima odhi adhiya kawaida ma kichiew e ot ting'e ni in mae miyudo to mae migolo tax to Kenya dhi adhiya. Kane ariembo ga gari ne agoga fuel mar 2500. Sani ago 6000, yaka tera Nyadora, gola Nyadora to kela Kisumo. Ma ka ok akago tin ma piny ma kanyo ok nyal dhi. Kata igo mana 58 ok inyal chopogo Nyadora. Nyaka igo mana 6000. Abiria mokwongo mwating'o ywagre gi daka daka nwa magi. Kinyise ni owuok Nyadora nyaka Kisumo ogol siling 500, owacho ok onyal. Ma kata ing'ise ong'ise ni odwa mana mia, to 400 mano tin mak Mano nyalre. machon. Machon. Kwakwayo abiria bende ywagre. Koro sirikal okony jopiny giwe hinyowa nikech Mondo joma wahinyre nitie kabisa. kik kuong'wa nwamayo. Nwamayo. Gidak adaka nwamagi, drepe gi jogi ne magi. Wan ok wamagi, Wan ok wadhi wamagi. gi kaka ngima dhi.